Ni e chokruok. Usitoke katika uwanja kama hujamchukua Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Ibiro gonwa erokamano chieng' moro ni injili manoyal ka kare mane dwoko mar ngimani. Utatushukuru siku moja kwamba injili ambayo ilifika hapa ilikuwa ni jibu ya maisha yako. Ere joma wuok e chokruogni to dog gi Yesu kodonjo e ngimane kaka ruoth. Wako wapi wanatoka kwa mkutano na wanarudi na Yesu Kristo kama mfalme? Ng'ama kamano ting' lwete malo gi chir. Mtu kama wewe inue tu mkono na ujasiri. Joma dwa kawo Yesu gobika. Wale wanataka kupata wokovu, Joma dwa kawo warruok ochako song mbele. wale wanataka kupata wokovu. God bless you. Asante. Bi. Njoo, Wacho ni anakawo warruok. nasema mimi nachukua wokovu. Bi piyo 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 piyo. piyo. Njoo kwa haraka, Bi piyo piyo piyo. njoo kwa haraka. Wacho ni an Yesu donjo e ngimana. Unasema Yesu anaingia maishani mwangu, Choruru mbele, choruru mbele. usonge tu mbele, Kik idong' kam. usibaki. Rie lweti walam ne jogi. Nyosha mkono, tuombee hawa. Ndiko wacho ni ng'ato yie gi chunye to hulo gi lewe kae tirese. Andiko inasema mtu anakubali kwa moyo wake na anatabiri kwa ndimi na hata atakombolewa. Lokruok mar chunyi yie kuom Yesu kaka ruoth miyo malaike mag polo bedo mamor. Kubali kwako kukuja kwa Yesu Kristo inafanya malaika wafurahie. Ka malaika mor, Nyasaye koro mor kodi machal nade? Kama malaika wanafurahia, Yesu je, anafurahia namna gani? Ichweyi ng'ama nyien kawuono, gik machon okalo. Unaumbwa kitu kipya leo. Rie lweti ka mondo walamnegi. Nyosha tu mkono tuwaombee. Ting' lweti ariyo malo. Nyosha mkono wako yote miwili. Kama ichung'e no wach ni Yesu war chunya an jaricho. Mahali umesimama sema tu Yesu niokoe mimi mtenda dhambi. Yesu war chunya an jaricho. Yesu okoe moyo wangu mimi mwenye tenda dhambi. Kama ichung'e no wach ni Yesu war chunya jaricho. Sema tu Yesu niokoe mimi mtenda dhambi. Yesu war chunya jaricho. Yesu niokoe mimi mtenda dhambi. Wache wach moro kuom jogi. Sema tu jambo kwa hawa watu. Wache wach moro kuom jogi. Sema tu jambo kwa hawa. Erokamano Ruoth kuom warruok maduong' mar remo. Asante kwa kuachilia nguvu yako. Chwogi osarenda ngimagi. Hawa wanaume wameachilia maisha yao, Giyie ni kawuono giwuotho kodi. wamekubali kwamba leo wanatembea nawe, Kawuono giwuotho kodi. leo wanatembea na wewe, Kawuono giwuotho kodi. leo wanatembea na wewe. Oh hallelujah. Haleluya! Matete kawane kawa kawgi ane gidok koni. Watete wachukue tu waende katika Wadwa pako Nyasaye mar ure ure. Tunataka kumsifu Mungu wa ure ure. Dogeuru koni joma owargi doguru koni. Waliokoka, Ting' lweti malo kama ne Yesu. inua tu mkono kwa Yesu. Aneno ka jatich Nyasaye mondo olam kodwa. Nataka mtumishi atuombe nasi. Erokamano. Asante. Wach Nyasaye Neno la Mungu ipidho kod nyawo inapandwa kwa udhaifu to ti kod teko. na inamea kwa nguvu. Adwa penjo ji ariyo then alamo kodu Nyasaye. Nataka kuuliza watu wawili kisha niombe nanyi. Samoro lweny kiwuotho, Pengine ni vita ukitembea, samoro kiwuotho pengine ukitembea to nitie gimiluongo ni kier kuna kitu inaitwa kuteleza, ma ng'ato nyalo kier ambapo mtu anaweza akateleza to gore piny na anaweza akaanguka. to ok nyisne kama okiere mogore pinyno Haionyeshi mahali ameteleza akaanguka, osiko kanyo anakwama pale, ochung' malo anaamka, oteng'ore anajitoa vumbi ochako wuoth. na anaanza safari. Nitie joma ne beyo Kulikuwa na watu walikuwa wazuri ei warruok ka katikati ya wokovu. nopo ka chieng' moro kowuotho Alipata siku moja akitembea to kier na akateleza to osiko kanyo na akakwama pale, to kawuono na leo as a prodigal son kama mwana mpotevu or daughter ama binti, the Lord is calling your soul back. Mungu anahitaji mwili wako tena, He wants to revive you. anataka kukutengeza upya, He wants to make you new again. anataka kutengeneza upya tena, Kata ing'ato achiel hata kama ni mtu mmoja. iwacho ne pastor an akier Unasema mchungaji, mimi niliteleza tadwa naduogo e yo na ninataka kurudi kwa njia. ting'e lweti malo. Inua tu mikono juu, An akier mimi niliteleza, tadwa naduogo e yo. nataka nirudi barabarani. Ka in kanyo to ting'e lweti malo. Ukiwa hapo, inua tu mkono, Come, njoo, come. hata we njoo. Wow. Wow. Yes. I surrender my life to Jesus. I surrender. If you are there and you want to join them, please come. Kama uko pale na unataka kuungana na hawa, I surrender. Surrender my life. Surrender my life. to Jesus. I surrender. Somebody sing that song. Father, I love you. I surrender my life. Thank you for restoring this man. I surrender. Jabaya koto brako shede yane. Lipokuro kropsidala. Shadala boshe keti yalika losh. Lakushirina lakush. By the power of the Lord, touch, touch this life now. In the name of Jesus. Shadala bei kotresti. Lipakia koseketi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. I surrender my life. Be thou restored. I surrender. Be thou restored, my daughter. I surrender. May the Lord restore you. May the Lord restore you. May the Lord restore you back. In the name of Jesus, I speak to your heart. I speak to your soul. I speak to your mind. I speak now. In the name of Jesus. Power touch. Power, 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 power. Power touch now. Power touch now. In the name of Jesus. I surrender. Somebody help. I surrender my life. Somebody help here. Somebody help here. What Jacobo, lay your hands there. Lay your hands here. Shalababababoshe. I surrender. Rika kababoshe dere. Rika kakababos. I speak to your heart. I speak to your soul and mind. I surrender. In the name of Jesus. I surrender. Be thou filled. Power touch. I surrender. Surrender my life to Jesus. I surrender. Thank you, Jesus. Surrender my life to Jesus. You also, Hata nyinyi pia we want to have your names. tunataka tukuwa na majina yenyu. Kanisa ni pok obudho Dandora ka. Kanisa ijakaa kwa muda. This is our first crusade. Hii ni crusade yetu wa kwanza, And the Lord has commanded our spirit and our soul and our mind na Mungu ameshaamrisha mwili yetu na akili zetu na kila kitu yetu through our beloved Pastor Ferdinand Migudi. Kupitia mchungaji Migudi. Pok wayudo kata hall maber. Hatujapata hata nyumba kizuri. Ng'ama oyudo hall maduong' owachnwa. Yule Kata, amepata nyumba kubwa atuambie, kata en pesa di Nyasachwa biro chule. Hata kama ni pesa ngapi, Mungu wetu atailipa. Opak Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Kiny waketo hema. Kesho tutaweka hema, De waketo hema ka. Tungeweka hema hapa Because wahero jotich Nyasaye mwala malamo Nyasaye ka and the churches here. Kwa sababu tunapenda utumishi wa Mungu ambao unahudumu eneo We hili. don't want to convince everything kata the church ma Nyasaye oseketo kae. Hatutaki tukosee ile kitu ama kanisa ambao Mungu ameweka pale. We are so gini joma johera, wambe wa johera, and we love each other. Na vile ni watu wa upendo, hata sisi ni watu wa upendo, tumependana. Koro wamanyo kamoro piny mwalo kacha. Tumetafuta mahali pale chini. Kidhi Jodalas, Ukienda Jodalas, kiny ne tent kanyo. Kesho utaona tent pale. Ma kiny wadhi keto oko kanyo gokinyi. Kesho tutaweka pale nje asubuhi. En aena but hall moro kanyo ne wayudo mapod thin, wajote. Karibu na nyumba kidogo ambayo tulipata pale ambayo tumeketi hapo. Tang'eyo ni Nyasaye dhi golowa kanyo mapiyo. Najua Mungu atatutoa pale kwa haraka. Ng'ato kik wuogi. Mtu asiondoke. Adwa narwak Fred Rabi mondo opake Nyasaye ka gin kod Linda. Nataka nikaribishe Fred Rabi wa msifu Mungu pamoja na Linda. Amen. Amen. Ka onge kamileme, Kama kuna mahali unaomba, samoro ni a dala, pengine ulitoka nyumbani to kanisa uonge, na kanisa yenyu hujalipata, to kineno injili moyal ka, na ukiona injili ambayo imehubiriwa hapa chal gi kanisa u madala. Inalingana na kanisa yenyu ya nyumbani. O in ok ilal, in kanisa mapok iyudo. Wewe hujapotea, kanisa ndio hujalipata. In be warwaki. Hata wewe tumekukaribisha. Kiny Kesho bende ka inyalo weyo aweya kata kuma ne idhiyeno mondo ibi bile wach welo. Kesho hata kama unaweza wacha Amen. Aha. Ema kanyo kiny warwake ji duto. Kwa hema pale kesho tumekaribisha watu wote. Kapok pasta wani owuoyo, Kabla mchungaji kunena, baba wadwa neno wang'i. Kapok jakwath owuoyo, kabla mtumishi anene, an nitie wach ma kata udong' mana ji adek to nyaka wachnu. Mimi kuna neno hata mkibaki watu watatu lazima niwaambie. Wach mane? Bang' tiyo ne Nyasaye to chiegane Baada ya kumtumikia Mungu na mke wangu huyu. Mama, mama bi, ing'eni ka wayalo kama idha ni malo. Mama anakuja tukihubiri hivi Ka wa- pale jukwani. ka wayalo kata wa, wamiel kama to jomoko paro mane to jogi miel gidwaro mondo ji koso gidwa ginyi ji. Tukicheza hivyo nadhani tunaweza enda na wanawake wa watu. Joyalo bong'e kendo pak ruoth. Wana wahubiri pia wanajua kuoa. Joyalo joma ng'icho mos. Wanatazama kwa upole. Ma e dhako morita, mama chori machiegni. Mama amenilinda. Ma nyapenje ariyo Huyu anatoka katika mji mbili kata pinje adek. ama mji tatu. Rwake ji kiny, in be rwake gi microphone ni. Wakaribishe watu. In be giwinje duondi tho. An Hata be ase- wasikie sauti. an be asewuoyo ahinya. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Dandora, Yesu yu hai ndani yenu. Jodandora be Yesu nitie ndani yenu. Amen. Amen. Be Nyasaye ngima e iu kanyo. Be kuja Yesu hakuna. Arwako uduto Amen. Nimekaribisha wote e kanisa wa kwa kanisa yetu moselerni kuma nitie. ambao umeelezwa mahali ipo. Ibed thuolo. Nyasaye mondo mi ogwedhu. Mungu awabariki. Adong' kuon to ineno kong'e ong'e tedo. Si unaona ugali nani anajua kuweka mzuri? Wan mach. Sisi tuna